machiegni jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. An kailo Trebombija machiegni, weche manyien mag duol chakore sani. Gavana Johnson Sakaja ma Nairobi koro nyalo yweyo muya mokue toka MCAs wito paro mar thiche oko ya PC. E bura ma ochuoye kom kod ogai mar ODM Raila Odinga ma bende nonywando MCAs mag ODM, Jubilee kod Wiper, to komachielo jokanyo mag UDA bende nochuoye kom kod ogai mar UDA William Ruto. Nakoromogi romono kata rombe ariyogo oyango ni koro winjo bed ni keto tenge paro mar thiche oko. Sakaja manyete mudhir kod MCAs ma Nairobi. Walter Nyambaga chakono weche manyien mag duol gi ripot ni. Mana kaka ndiga fungore ne jawuoth, MCAs ma Nairobi ofuong dwachgi mar thicho oko Gavana Johnson Sakaja e bura mane okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM, Jubilee to kod Wiper Party. E bura mane ochwe kom kod ogai mar ODM Raila Odinga, MCAs ogike winjruok mar wito oko thicho Johnson Sakaja e APC. Wametoa mambo yao ikasikizwa, kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana gavana endelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya. Toginang'o madibede ni manlingling mane oreso Johnson Sakaja e lwet MCAs. E yor fwambo marwa, e twak mar ogai mar ODM Raila Odinga kod MCAs, onego liet mane medo idho, e kendo chiwo thuolo ne MCAs mondo ng'og oko mane nie chunygi. E kendo bang' MCAs wacho makor ka korgi, e Gavana Sakaja olero gik ma osekelo liet monywando weche mag bursaries. Sakaja opedho kaka osepogo omenda mag bursaries, kotelo ni eiko omenda mar 2022 2023 ne okeyo ne wards duto maromo silings milion 715 1,811 gi 692. To eiko omenda 2023 2024 ne okeyo omenda maromo milion 925 1,683 948. Keiko omenda mar 2024 2025 to osekeyo maromo milion 889 1,093 648. MCAs wamelia malalamiko kiasi kama communication, mambo ya ward zao, vile development inafaa kwa ward, mambo ya bursaries ambazo pengine haangeza kuwekwa, imekuwa address na governor vizuri. Banglero korka kore, MCAs owinjore mar chiwo dwe achiel mar chopo kare dwachgi. Kiongozi wetu bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha ma MCAs wote wa Azimio, na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi, ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si leo. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake, na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCAs wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi moja yale marekebisho yao yamefanywa, na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Sakaja ojiw mondo los aput moro mabiro tudre kod ward kendo rango kama chenro mag dongruok okwame mondo dhi nyime. Yale malamisho yamekuwa mengi, lakini zote tumekubaliana iwe kwa mwezi moja imeangaliwa. Kwa hivyo pia governor mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale MCAs pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly. MCA makilelesha Robert Alai mose bedo kaka wi otele wach thicho oko Sakaja onenore ka gima obedo wendo minyalo mikwe jembe e kinde mane romo dhi nyime. Bang' tieko rekod jo ODM kod Langi, ne en thuolo mabende mar jatend piny William Ruto ochwe kom kod MCAs mago mag UDA e kar jot mar jatend piny, e kendo kweyo lietno oyangore ni winjruok obede kendo chiwo thuolo ne Gavana Johnson Sakaja mondo dhi nyime kod tich bang' lalruok e bura mane ochwe kom kod jatend piny William Ruto. Jakora Magajwang' pek mar mbaka iloso kod wach ni mar mbaka yudo duoko, to bende joluo nowacho ni pek mar ofuko misipe mong'eyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nakoromogi kawa soda ni thoth sikunde e pacho ka koro ne kama tek